Machiegni wachako kod kaunti ma Homa Bay kama oyudo ni ji ariyo owito ngimagi ka ng'ato machielo kata ng'at achiel to dhi nyime gi yudo thieth e osiptal ma Homa Bay County referral bang' yudo masira mar apaya e olalo ma Arujo e apaya ma Homa Bay kochimo Rongo kane gidhi e yiero mar kor gwenge mag duond bura mar ODM kar luto ombulu ma Kabunde Social Hall. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni yiero mar duond bura mar ODM e kor gwenge ne odhi nyime makare kaunti ma Migori kata doko ni ne ochakore modeko matin kalure kod ywaruok mane obedo e kinde moko kuom jotelo mag duond bura no e kaunti ma Migori. Nyakalondo mar Ramogi ne olimo moko kuom kuonde luto ombulu e kaunti ma Migori kendo yango ni yiero go ne ochakore kar saa 4:30 mar okinyi e kuonde luto ombulu go. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM opuoyo mokalo chenro no kagiwacho ni ne otime yor kwe kamoko to ne okorwako duoko mar yiero no yiero makamano moko kuom wards mantiere kaunti ma Migori. Anyalo go ne Josona Central Ward ni yiero kamano nikech watimo gini gi kwe gi imani koda ni anyalo telo negi maber moka pogo gimoro marach. Mano tanyalo condemn jok mane temo kelo pogruok. Bedo kwatiyo matek gi mbunge wa Sheikh Nur Junet Mohamed kendo hero wa kendo miyo wambe wahero ang'owa party. Amor kendo amor mang'eny gi yiero motimore odiochieng' ma kawuono maonge kata koko. Ago erokamano ne jo party mowuok kwa kauli moja mobiro mogo kura kaka wuono. Jagoro ma duond bura ne kaunti ma Migori Joseph Olala nowacho ni pod gikwedo yiero mar duond bura ne sub county ma Suna West kalure ni ne ogiyudo duoko e wi ng'ur mane gichwalo ne duond bura no mar ODM. Nokotimore maber nikech Suna West na nigi list ariyo. Omiyo kana gisewacho ni timo harmonization e Wasweta tu na weyo kanyo ka giwacho malongo ni I'm still waiting for a report mar Wasweta 1. Koro wechego nodhi maber magitimo harmonization mar polling mar ward miluongo ni Wasweta. I participated kaka jagoro watiko harmonization maber. Gimano chupo chung ni election ma Suna West pod nochungi nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly nyoro at around saa 3 otieno awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Olala wacho ni obuok ahinya koneno ka yiero e sub county ma Suna West ne odhi nyime odiochieng' ma kawuono kata doko ni pok ne giyudo duoko makare kalure kod ng'ur ma bende ne gichwalo ne duond bura no. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo winje. Ka nyocha chung yiero mar Suna West, nying members ogole screen. Makoro nwadong gi only 7 sub counties kende e Migori. Suna West was not in that 7. Portal pok oduoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal ma Suna West na prove. Komachielo bende yiero mag ODM kar dak ma Kibra boma ma Nairobi ne orem chakore kuonde luto ombulu mopogre alwora no kalure ni apisas ma bende ochung' ne yiero go ne orem chopo e kuonde luto ombulu go. Wadhi kaunti ma Homa Bay kapod wane weche go mag yiero mar duond bura mar ODM kor gwenge wayudo ni rowere ariyo ne oyudo hinyruok marach tok tulo ne muoche skul primar Mabuche e Kanyamwako Logi ward sub county Mandhiwa yiero ma bende ne odhi nyime mag duond bura mar ODM kor gwenge. Achiel kuom rowere go ne ochodo kolwete makora cham kama chielo to ne otong' kod opanga e toke. Ne oring kodgi e kar thieth Mandhiwa sub county kapok ne ochwalgi e kar thieth ma Homa Bay referral kama bende giyude thieth ma ong'ith. Koke kaunti ma Homa Bay Aliabich miwaler mathoth ewi wachni. Tulo mano muoche tesendu tombulu Mabuche e sub location makachola Kanyamwako Logi ward e kachudu bura Mandhiwa okinyi makawuono e kinde yiero mar kor gwenge ma ODM dhigo nyime noweyo ka rowere moko ariyo tong' marach mokalo kendo wuok kod hinyruok maricho. Elvis Omondi jahigni 25 ne ochadhi mochor ng'ut lwete oko gi ojalo ka nyawadgi David Oluoch jahigni 22 to ne otong' marach mokalo gi ojalo ma otur goke e kinde lwenyno. Komanda mar obila sub county Mandhiwa John Losia manoyango wachno okoni rowere moko mane okode kawuok oko Mandhiwa ne omonjo tesend luto ombulu no gi nyamburko kido mar Probox emane tulo makamano muoch kane ogolo siem ne ng'ata machano kelo tulo ni ogibie mondo mano dhi nyime. This Buche primary school elections elections ya ODM leo. What happened exactly? Hapo kuna goons wamekuwa
disrupt the election. Fortunately, wananchi hapo mmoja amegongwa panga, ni goons walikuwa imported kuja kudisrupt the elections. Wamekuwa overpowered na wananchi. Hiyo ni siasa. I will not be part of it. Mine ni kusecure presiding officers presiding officers ya hiyo elections. That's my mandate. Once walikuja na probox, ingine imewekwa parallel counter ile official designated polling stations. I will provide security kwa ile ambayo designated. My message is please, but let us do it peacefully. Tusitumie kifua sana, tuwe what for. Rowere ariyo gweko ni otero osiptal mandhiwa kama ne otimnegi thieth mokwongo kiterogi Homa Bay County Referral Hospital. Apisa ma ochung'ne thieth e sub county mandhiwa Laktar Nicodemus Odundo lero kit hinyruok mane rowere gweko yudo. Donge gin ji ariyo manobiro. Achiel obiro gi katunda, the left wrist obiro chopped off. Obiro ko bleed go soyo gunia moro. Kane bleed, we have managed to control that bleeding. Was control and stable, was sent for refashioning by surgeon at the County Referral Hospital, Homa Bay. The second man, obiro gi fracture on the left hand at the level of the arm. Control get stable was splint and deep cut also. Kajalop governor county ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga mane olose tesen luto mbulu manyandiwa ward ma west kama kachudubura makasepol ne okwayo jwara mag ODM county ma Homa Bay mangima mondo tim yiero margi kwe maonge tulo manyalo ketho nying duond burano. Abiro mondo mi participate a ward election west Kamagak ward no kao polling center Okel kamiluongo ni Nyandiwa primary school ema abire mondo mi agoye kura. Wan kaka jo ODM wa aje ni mondo mi wabed kod kwe makende mondo mi yiero ni obed so peaceful. Okwadwar kama jibiro betore gi beti, okwadwar kama jibiro chwore gi pende, wadwaro kwe makende e party ni nikech wadwa tego party mondo mi party ni kogi igalo fariyo gi pirario gabiriyo o participate in a general election kendo win omewa the presidential candidate. Ne Radio Ramogi kowuok e county ma Homa Bay yan Ali Abich. Kwa dhi nyime wayudo ni ruodhi abich mabende ne ondhi ma olal godo gi kweth njore mag Al-Shabaab e kaunti ma Mandera e dwe mar ariyo higani koro to we thuolo. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango mae ka olero ni ruodhi go osewe thuolo. Ruodhi go kamoting'o Mohamed Adawa, Mohamed Hassan, Abdi Hassan, Mohamed Nur kanyakla kod jalup ruoth Ibrahim Gabo ne owe thuolo tok twak kod winjruok mabende nonywando jodongo mag gwengego. Ne ondhigi e kinde mabende ne gidhi romo ne chano limbe mar jatend piny e gwenge makono. We have very good news that our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country. Komachielo eni migawo mar thieth ochugo komiti moro mabende biro rango gope mabende ute thieth mantiere pacho kae bandho okumba machon ma thieth mano mar NHIF. Komiti no mabende itayo kod James Oje mabende biro tiyo kuom dweche adek biro rango matute wi gope mabende ute thieth bandho NHIF chakre dwe mar abiriyo higa mar 2022 nyaka dwe mar 9 higa mokalo. Jatend migawo mar thieth Aden Duale ne olose yo machalo kamae. Musainya kuoma chochni mabendo bedo no tielo mar abich ma chenro mar dayo Musahinya tielo mar abich mar dayo the jogo mabende laro kombe ma commissioners mag duol mar IBC ne odhi nyime odiochieng' ma kawuono ka ji auchiel ne odadhogi. E tielo mokwongo George Onyango Jobado ne otielo ber mar keto mongirore okenge mag tiyo kod lony manyasani e wechego mag yiero. A certified
professional mediator. I'll ensure that one of the people to bring peace within the commission. This will give credibility to the voter. Technology is currently the way to go. Part of the curricular commission recommendation that there is need to really employ technology. The issue now is how was it procured? Did we really have a test run on this technology? We need to ensure that this technology really works. And to the international standards. Korka kore Godfrey Lemiso to ne olero ni dwaro nitie mar luwo chike mag yiero kinde ka kinde. Bende oyango fuk mantiere chenro mar ndiko jolut ombulu e kind chenro mamoko mag dulno mar IEBC. Civic education, elections, voter education, voter mobilization, and election observation. Why is the electoral process, all these activities you are mentioning, why are they operationalized in an electoral cycle? Because elections is continuous. It does not start and end. Does the voter registration affect the outcome of the election? It affects the outcome of elections in a very big way. The people who participate in the elections must be registered. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Doma malo dagi chungo kang mara mako kendo uso mwandu mag jatenda migawo machon Moses Kuria kuom rem chulo hola moro mabende no kao. Ing'eto mare jang'ad bura Alima Visram ong'ado ni Kuria ne okochopo ting' mage mag omenda ka koro onge gima nyalo miyo do chungo peyo kendo uso mwandu mage. Uso makama ichano timo odiochieng' makiny kamoting'o uso moko kuom utege mantiere kadak mar Waka kod Juja e kaunti ma Kiambu. Uso makama ibiro tim kod kambi mar Garam Investment kendo mwandu mabende bro usi oseyangi ni biro tieko godo ibiro tiek chulo godo gowi mabende ne okawno. Mane mabende okelo giko mag wechego mabende tuche kor gwenge gi lak sechegi watudre koromo sa 11 kosa 12 ne weche manyien yo machuok to koromo kanyo sa 1 kosa 3 ne weche manyien yorno mar Adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. En wach mane ma ichalo mana ng'at man kod stress nyathi dhako wadwa. Be wach minatieno. Buyo ketho na cham e puodho. Akia kata natim nang'o. Ato he apenji. Kwani pok iwinjo wach maber madhi gi yath maber mar doniang? Mane? Yath maber matieko buyo e niang ni. Winj niya. Sani wan kod yath ma iluongo ni Senka Plus. Ma en yath ma ka itiyo godo ni to winj ni achiedh nade moko matindo tindo. Mako makelo buyo e niang. Itieko chuth. Adier. To wach maber ni dak ni wach na ichon. Pimna ni yude kanye to pimna kaka itiyo kode. Asetiyo gi pesa mang'eny e yedhe mamoko mokakia kata nyinggi. Winj ni yath mar Senka Plus ni oyudore kumoro amora Agrovet tem mantie machiegni kodi. Tiyo kode bende yot ka gimoro nono. Gimitimo yot. Ikawo yath iruwo mililita 150 gi pi maromo 20 liters. Aeto ikwo e puodho man gi niang. Seche ma ineno ma lo pod ng'ich cha, bang'e kisekomo niang kata tiang' cha, mosigolo wi. Mano adier, yath mar Senka Plus ka injapur niang. Ka idwaro yuto mabok, ti kod yath mar Senka Plus e doyo niang bang' komo ka cham oseti. Citizen Duka, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg